Olympics pachoka NOCK chano wuoth mar tiego jogo mabiro konyo e sectors mopogore ka giketo ikruok ne tuke mag Olympics mabiro bagi e higa mar 2024 e piny mar France. NOCK obago tiegruok mar ndalo adek ne jofuambo mag weche tuke ma pachoka e boma ma Naivasha ka agenda maduong' en puonjo jofuambo e yore mag choko kendo keyo weche mag tuke gi lony manyasani. Jofuambo bende ibiro mi tiegruok gi komiti mar Olympics piny mangima mong'ere kaka International Olympics Committee e yorno maginyalo tiyo godo tijgi e tuke mag Olympics mabiro higa mar 2024. We'll be having some experts from the Association of National Olympic Committees to be able to come and share the emerging trends, the practices in the world of sports, so that our media people are engaged, involved, and appreciate some of the things which are happening. The changes probably